Kwadhi nyime gi chenro. Ogina mosna ng'adi. I support George. Sharon, chon kabisa niriembo ji e school. Dhi luong mamau, dhi luong ng'ama nade, ubi muon. Iwinjo? Magi gik manyicha tinde norumo kabisa. Sharon, adwa nyisi ni nyaka ne aseneno gavana mong'iewo wheelbarrow, akia around 2 million, akia ni pesa adi maka nowuok ka. An pok aneno mbunge mong'iewo wheelbarrow gi pesa ni. Mar ariyo, nitie ng'at mo ni CDF manager e constituency kacha. En kacha to represent the national government. Ma onge kaka mbunge mulo ga pesa ni directly. Gima mbunge nyalo timo gi pesa ni, ni tich mosetim ka onyalo gogo siasa. Which is a normal thing nikech en be oja siasa. Lakini an aneno ni pesa ni obed e lwet mbunge nikech pesa ni osekonyo jopiny directly. To paro machielo ma bende ogai mar ODM Raila Odinga nawacho ni chal ka gima otwe lwet governors e pacho ka, nikech nowacho ni don't tie the hands of governors, nikech wacho ni MP ka odhi loso sikul, bed kata mana notimo ang'o gi pesa mar NGCDF, ibo wacho ni governors ok ti tich kendo gibiro bedo ka giluwore ka giwacho ni governor nuno ok otiyo. Sharon, governor tiyo kod ok ti, mano kony japiny. Ubabino. Gima konyo japiny to CDF mabiro e pinyni bo konyo japiny directly. An kuma antie kani, aseneno CDF kogero police station. Aseneno CDF kogero school. Aseneno CDF kochulo bursary ne nyithindo mariek. Aseneno CDF kose transform area mae. Mane point. Raila Amolo Odinga kogolo pach. Ogolo pach ya kaka Kenya, nisa Kenyan. Right? Mano opinion mare. Lakini aba golo opinion mara kaka Okindo Juka, kaka ng'ama tin. Ni CDF osekonyo japiny kendo CDF onego we e lwet wabunge. But onego ket chike matek matayo CDF. Ma japiny ng'eyo ni kia Ndhiwa constituency ma owado no aye. Pesa di moyudi na financial year. Ka en 110 million, to wadonjo 110 million, to mae tich pesa monego tim. Ma japiny nyalo penjo mbunge ni wayudo milion 110 to pok waneno tijni kotiyo ne japiny. To golo pesa ni e lwet japiny, right? E lwet mbunge. Koro mbunge tije dwa chalo gi senator ma go ubabi gi governor, to mbunge be go ubabi gi governor. Ji biro wacho ni jogi ji ariyo gi te sando governor, ok mono governor tich. Tineno kata mana ka jaod bura mar Rarieda bende oywak kanyo ne jatend piny Wakili, asayi. Wakili Otiende Amolo kidhi Rarieda kocha, jopiny ywak, ong'eyo dwach jopiny. To japiny, Sharon, en kong'eyo ni oyudo mbunge, okia ni kata mbunge no nigi pesa adi kanyo. Onyise ni an adwaro imiya bursary, mheshimiwa, adwaro ni nyathino odhi olewni sikul, nyathino okalo kaka tere sikul. Ok inyal golo pesa ni kuom mbunge. I'm telling you. Mano will be a blow to Kenyan people. Erokamano ahinya. Kendo wakili ngima minyalo